Kar chuny jaluo. Lakini sasa kimeparo kwa koda hii toto gala. Miya bile wachiboro kacha Papa Vic. Alzi kapokita dende sio ringo weekend ya dona engage to kiasi. Nitire jo manyiri. Hiyo prince nda wachoni jaber nyisa kimachani. Nida kinyisa kama hili nunda gonye katika nkorobaji. Yes, manonga mati morege nyako eyo machalo nade. Aya, nitinga mahombore kumnyako. Nyako ombori kumnyako odamio nyako gimoro moro ma nyako dwaro. Okay. Yani nyako oktal, kikokosi. To nyako ni tok mi kara dichuo. Okladhre. Wandiki na text mabit gokinyi, hey baby girl. Ichionore. Okduoke hi. Okduoke ilenchi picha monko uono okduoke. Ama unataka nikuba ilenchi usehorne. Yani this guy is doing anything and everything for this guy. Kato nitire wima menyu. Michalo sibuor ma eno menyu ene dwaro. Eno dwaro nyako ni. Pogruok mane mantie kid ng'at ma ombore kuom nyako to gi ng'at ma manyo nyako. Ang'o ma gitimo mopogore kae? Karo Sia bro nyiso kania. Ere ng'at ma nyiri kuom jariyo, ere ng'at ma nyiri ohero, ng'at ma nyiri gifeel ni mae, this is the guy. Yes man. Koro Papa Vic. Yes I am. Inyalo ombore kuom nyako kose nyalo manyo nyako. Nyako iombo ni onyise tim na kama isetimo. Kia madhi otimore nade isetimo mano. Isani ogini, isetere salon. Iseni one simu manyien. Nyathi ma nyako ni nyien kata nyiewo ne gari. Lakini ajali akujali. K-Raph. What is the need of marasiko kuom nyako majalo ko? No. In koro gini en gima ber lakini koro nyaka ikawe kama makosa nikech ni K-Raph. K-Raph nyathi ma nyako nyaka dekeza You're na credit mar 1000 okoduoki. No, K-Raph kikichunyi tho nikech obro duoka. Ko ioro credit mar 1000 K-Raph okoduoki ama kondiko ni message. Ati ioro ni message ondiko ni thanks. K-Raph ni mana mbele nikech obro mana duoko K-Raph. Na manya ma nyako K-Raph nyako dora unimdekeza. Bise ujower ni unibebe na mimi ni kuonyeshe penzi. Oh yes. Ikoro Papa Vic kotimo kodekeza nyako. Shida ya nango makoro nyakibia be kikele tu akiredio ka. Nyigini Papa kapo Sia boko biro. Ini dekeza nyako na ini dekeza. Of course. Niti mone kimoro moro. Of course. Ko nyisi ni jump, tibro jump, tibro ndi please. Of course. Ini dwaro nyako ni amba dwaro nyako. Yes. Sando ka dekeza. An samahero no. Ema nyalo treat atere lunch. Ang'iyo ni gimoro kama katawe in suspense. Masa morembi kuiza ni aski baby ndado kama tawe kama. Yani awe kapodo manyo, kapodo gombo, kapodo this kind of man. Tiwe ni ane mafaulu ini ngamite dekeza nyako joge faulu. Matinde ni baba nyako ni ukuduoki ingione nyaka credit. To kuduoki ge credit ndo ni podi kwenda huko. Akwende K-Raph. Ingani ngama usiebuna. Kidi bafu milokori. Ekati bilo kori kawa moido wile dendi. Baby look at the dimatek kama kusimu doma na mouse pole kama. Depend getien mail go kiti matek majalo. No. Wakati kwa K-Raph. Ni rudoka kama. Ya tema nyako imerudure mouse. Man ngata rudi. Mo winyi ni moto nje pieni kama. Yes man. Mani say. Sia, which kind of man mwenye na kai kundi jariyo? Omera an kaka representative van my youngs kawuono. Oh yes. En watch matek. E social media kacha awinjo nitiere gentleman, awinjo nitiere sims. Yes. Nitiere ngama hombre, nitiere ngama miyo. To ingini line ni otin. Very otin. Niwach Nyidendi bende dwaro no hombre. Oh yes. Nyidendi nyaki home. Awach ni koni asira ka Papa Vic to koni bende asira ka K-Raph lakini akina wach nangu lakini wach kaka my youngs kaka winjo ka awach ni Papa Vic manya kacha oro na credit hombre. Yes, hombre. Osare. Hombre. Kuro hombre wokno. Tio gi wach magire na maketho gi K-Raph. No hombre. Hombre kuro kaka K-Raph wacho. Oken an K-Raph. Yes man. Onyalo yudo Nyidendi. Onyalo, yes. Lakini Nyidendi ni ema koro bobedo jatende. Yes, you are talking. Mako wacho ni Papa Vic iPhone manyien wuok sani iuse $200,000. Papa Vic bochuno ni nyaka ang'o us puothe makitengela cha. Ong'iew iPhone. Kar chunja duo. Mono mor Nyidendi. Yes. K-Raph konito en sibuor.
o rodi chiel koyudo sara kama tutero nyadendi oko kendo pimo nyadendi onyalo yudo nyadendi ni Yes. onyalo to seche moko bende nyadendi ni nyalo wacho ni ng'ani ok ohera Parenia, Sia. ng'ani ok ohera Sia. en ng'ama the whole month onge chieng' moro mogochona onge chieng' moro moorona kata credit. Yani I'm not a bother to you. Okachandi. Okay, but nyadendi bende dwaro ni seche moko imanye matin. Koro apendi. Lakini kikiteme ahinya makoro Kaka Papa Vic time. Kikitere level ma Papa Vic dwa tere no. Mwach nyidendi bende ohero. Awacho ni an kaka nyadendi wahero dichuo ma seche moko ko orogo matinda acha ni ruodha anka. Sibuor ni. Yes man. Anka asechopo idwa nango jatenda. Exactly. No, seche moko kiyudo wudo nagi nyona makiwacho ni tim kamae to tim kingise ni an kora ginene apango leba aluo prinsinda 1 month. No yeah. Kanyo bor bedo matin. Ni baby ya. Koro nyaki bed ni ing'eyo ni ere simping ere bedo gentleman. Kitere ahinya side by K-Raph. Yes. Inyalo ito nyadendi. Kitere level mar Papa Vic. To nyadendi nyalo nyoni. Papa Koro en diere kae moromie. Ko ineno. An ka nyadendi an kaka representative mar maye diere kae. Imbe sia nyakinyiso ni sani diere kae kama chalo nade. Yero ng'at makichiew message. Saa 4 message. Saa 8 message. Saa 10 message. Yani ukijue sadi iko choni. Donge nitie sama nyadendi wacha hatuja masasa message. That kind of guy. Is that the kind of guy ni dwaro? Okay, dwaro man. Bas. Kana manto na musiko kinyi kende. Techo wangi ni mnadina. Yes. Mano crutch. Nitiere moko matere kae. Woi ni wudo nagibauro ni message Friday. Yes. Ngeni chunyi bendo secha kohere imose kendi ichangamka e WhatsApp kacha. To wudo nagini duoki bang daladek. Akanyo nitie shida. Chiemo duoki bang daladek. Endoko mama chua, endoko lengine, endoko mwinyo ka mulo. Lengine, endoko mwinyo ko mulo chunyi, mwinyo kai system kai wacho ni ndio. This is the guy. Ingeni daladek mionge ni ya home rock cha Papa Victor bendo kasaka wanyalo yudo kasete moko chunya all sama halginya dendini samina ne yaongeno Papa Vic hombi parents is just bothering you tena ngani to be chanda ka onyalo yudo ka koth poko chunya lo mang'eny so en diere ka ineno gima Sia nyiso diere ka Sia nyisa niya gionge msumamo gen gi taba kane koyudo ng'ama ombe cha atenda tu naye koyudo ng'at ma sibuor maruto de dichiel to winjo kani kare ni ini dwaro wuoyi ma idwaro ni kama damo nyisi jump K-Raph nyathi ma nyako mi idwaro nyaki kete status deriyo odiochieng. Mano to prola. Winjo? The is talking. Nyaki yote message ang'wen. Kanilal mo yudo ka ngato wacho ni mama niko chuni. Mama nyanera ogochona chadi yawa nyathina Vic orna kata ling ya beach ni aongego akombo chak amadha rumbi korola ni ya mama yawa koni wadhi marach yawa ino kineno kata mandamano gik moko tek to nyadendi gochone ni baby. Yes. Adwa dhie saloon moro Kilimani kae 25,000. Saloon and 25,000. Baby yawa 25,000 kikideo bang sachiel aluf pradek ta ya imadi tiwe kaka ogina watu na imadi tiwe Wona chulo kisia wangizi kimachia. Yes. Nyadendi ko ko gimoro to kata Nyasaye manie polo winjoga. Iyudo kata ka deal ni moro mane ko Eva ka sechego. Koro ng'ato koro nyadendi ngene K-Raph don kata kanisa watu ni gone fungu la 10. Ka nyadendi ko pesa ma ne Mike ne ni pesa ni moro mosebedo ka en go wanu winjo to oro ni sechego. Don gibi watu ni okay gambe wadu okay mkono kai. Nikachukua mano kwa icha. Emo mio. Kabidhi ni Papa Vic. Leo kidirweno. Kata mno asio nyise ni matokore dhili. Please. Ni kitu status didi.
diriyo. Gimoro moro modwaro mirunyo kinu bro koso. Tenti mi. Message ang'wen. Ni mondi please. Mondi please nyakono. Nyidendi weche wa text timoko. Ki neno ka uketi wodo nagi uketi status kacha WhatsApp. Ngeno bendi nyalo wondi no bendi uketi WhatsApp status lakini block jite. In kende meneno. Koro daki bed mutan toke K-Raph. Ibende kitere kumitere ni duoko message after 3 days. Yai jawa mbroko la 3 days to ngenya. Jawa mbroko la ginya kono. Kama yie kodi. Ni kamini wacho ni idwaro dichuo kata wuoyi. Mako wuoyo to wacho ni ruodha ero wuoyo. To ni mora makicho matinya. Seche bo Papa Vic. Obed gi jowete sani ko ene akwaye ka 20,000 wa madika. Punda ni dwaro ka sani. Punda oro sani dogere ka punda kimjinga. We Papa Vic. Wiyo goto nagi Facebook kacha. We ere gi paronade. Nyako ngat ma hombre gi ngama manyo nyako. Tunjo manyiro dwaro joma chalo nade. Sia Onyango ni katikati. Kati modware. Papa Vic gibol penjo na gigwel gino Facebook maro kacha. Kate WhatsApp number. Facebook fan page maro ndro mo GFM nyaboro mo joma ne DJ Vic. Inyalo ngiso ene kin ngama sare ko binyako. Gima men mama nyamanya kono yani ginjia kamili en mane manya dance kira ko penyi dance ko so penji bo joma men ni ngat manyalo duoko to kali gosi musani dong Sia mabro ma kwa twende thum kan chel kato sio makro pio ngo winje ne kakacha basi ngene K-Raph bwana ngisi gima timore ni dance dwaro ga ngama goni gi thum machalo kamae yani ngama wacho weche machalo kamae ni dwa sim kanyo gi thum no winja mai winja gini K-Raph ket mana wali Kar chuny jaluo.